lenga bilion achiel. Chal ka gima omenda mar chwalo moko kuom chenro moko winjore to nitiere. To makoro idwa mi japiny to dakane. Osido. Omiyo Sharon, samoro wacho ga ni priority mar sirikal mar Kenya kwanza. Keni priority chato iwacho nango, yani gik ma gidwa timo mokwongo kichako gi gima chuno ni nyaka tim mokwongo. Samoro en itime yo moko winjore. Koro gin samoro ging'iye from a perspective mar loso pesa. Nikech cards gi bende king'iyo gi mokwongo, card en gima ochuno ni nyaka ibedgo. To kwa wacho cards, to for example nyalo wacho gimiluongo ni National Identification Card, ID mar ng'ato. En gima nyaka ibedgo kisechopo higni 18. Nikech en card mabiro konyi yudo tich, kata sama idwa dhi timo thieth mar NHIF, kata sama idwa dhi timo chiwo pesa kata M-Pesa kata golo pesa, nyaka penji identification card mari. Koro ing'iyo kech government be samoro bet piny to ing'iyo ni eke sources ma wanyalo yudo godo pesa. To king'iyo yo ma ging'ado godo pach gi kata ka gidwa ni mondo gitim godo gigi, to mana kaka Doho osewacho ni choko pach jopiny ok notim, to kata ka notime to ok notime e yo makare. To nikech magi gin gik miluongo ni public interest. Nikech ID mar ng'ato kosetimo class 12 osetimo penj, koro ichako penje ni sechopo 18 dhi mondo ikaw ID. To kakoro sirikal dwa ni mondo ket nyaka gik moko ma samoro ok ochuno ni japiny nyaka chiw digital information, nyaka Doho ang' donje wacho. Namba 2 en tendering process. Ng'ano madhi bedo kachapisha Maisha card gi, to ere kaka idwa achieve procurement process mar chopo e ng'atno midwa miyo tendane. Magi gigi tema kaka ne wawacho mokwongo, ka ng'ato dhi e court as a petitioner ni this stop gimoro, to nitiere information mibe nyaka ibedgo, ma en information mimiyo kinde madhi konyi seyo wachni e mbele judges kata justices kande. To kochopo kuma evidence mari kata information ma intiere godo bende ok kony gi mar mondo gine against gima government legal advisors bende wacho, to samoro nyalo bedo ni in gi point maber, to king'iyo kaka sirikal dwa ni mondo ochop implementation programs mare, to gik ma ginyiso jodoho gin gigo mawinjore. Omiyo king'iyo gik moko kaka Maisha card gi, kata king'iyo nikech mabe ok en gima nyien. Ne wan gi gimoro miluongo ni huduma namba. Winjo wachno. To magi gina gik moko te maka sirikal ng'iyo to penjore ni to priority mar sirikal en mane against expenses ma wadhi income. To parne huduma namba bende nitiyo gi omenda mathoth. Exactly. Ma bende jopiny golo. To nochunge. Exactly. To chal ka gima nyinge makoro lokne kowuok huduma namba sani en Maisha card. To nikech king'iyo programs ma government timo, kech koro sirikal mar Kenya kwanza wacho ni ma is a one stop shop. En card maka ingo to konyi yudo gik moko te. Mak mana ni koro weche mag choko pach jopiny, kech pok idhir jo Kenya mi penjo gi ni to ka wami NHIF card, wami NSSF card, wami ID card, wami driving license card, wami yangono card, akiani help cha be imiyo ga cards. Ang'wa pen to ja Kenya no nyisi ni anan gi shida ufuko na this malich ma cards 18 gi ok nyal rome. Mano be ok no penjo jo Kenya. Ipenjo ja Kenya ni to in gi shida mar chiwo ID mari kidhi golo pesa ni mar M-Pesa, kidhi golo pesa e omenda ni mar M-Pesa aongego. Omiyo samoro sirikal kaka ochiwo programs ne onyalo bedo gi maber, nikech king'iyo weche mag arita mar piny kata security. To nitiere a lot of immigrants, jogo mokoripo bed nitie Kenya kae, magine e pinywa mar Kenya to gin registered. To gine jogo ma samoro bet piny kaka jogo maluongo ni terrorists kata violent extremist groups, jogo machano kaka ginyalo hinyo ngima mar jo Kenya. Odwa ni mondo los bomb, blow everywhere. To magi jok mane the objective ne ni ka wan gi card, to en card ma sami dhi register to koro details ni. Kamora mora ma jatich mar arita mar piny mar Kenya nitiere, obed Busia, obed Namanga, obed Somalia, Mandera, kodi adia computer ni pap, to neno Kevin Osido. ID number ne en kanye, odak kanye, odak winjo magi. Nikech kalure Katiba Institute, karamna ko pogre gi kao patch jopiny, mano public participation. Ngecho ni weche mutenre kod data protection, nikech kare 31 mano mar Katiba bende nitiere weche mutenre